loch namba abiriyo. Okego lwero. Biare. Lori radio cha mondo ibed areka. Millicent Akamba nyindi kata Gimomiyo aluongi Eh. en wach nyawo yamo. Eh. Wach nyawo yamo osechando chunya ka. Koro kanyo ochopo kama nyo wadhi e barasa. Bi nya winjo wach baba Keni maber. Tayudo ni wasekonyore. Makata nyawo yamo manyocha owuok kaendi ni ni lwetwa nono cha. Ah, adhi ome. Adwa ni idhi om nyawo yamo. Oh, bab. Wach nyawo yoma. Naweyo chuth ok adwa winjo. Kalure gi kaka nyawo yoma nobet koda. Ang'eyo. Eh. To ema nyisiga gima ne chando nyawo yamo maduong' ne en konyruok. Mano mane wach maduong' ahinya. Nok udhaw. Nong'e ni lweta ni nono. Bas. Koro sani baba osebiro gi resruok. Kendo sama lose kodi ni bang' tarik 9 dwe mar 8 bang' ombulu ni e Raila Amolo Wuod Odinga okelonwa baba Kea. Baba Kea. Baba Kea ni iwinjo ni kochakre tarik 9 dwe mar 8 tarik 9 dwe mar adi? Dwe mar 8. Bang' kura. Dala ka dala. Tie siling aluf adi? 6. Duto. Ot ka ot. Ai. Bora no girango bogiyudo ni ok inyal ting'ri malo. 6000 no miting'i go malo. Koro aneno ni nyawo yoma ikel nikech koro resruok nitie. Oh. Ma kidhi bi pimo ne. Ok mago kende. Wakoni ni 6000 donjo dwe ka dwe. Mane wacho. Mano baba ochung'ie. Kambi idwa yaw e county ka county. Mane wacho Siaya wa ni wayudo. Bas. Mibadhi bende biro bet maonge. Pesa ni e Kenya ka. Ka en wach mibadhi. Mano baba dhi loyo. Koro ang'eyo ni ka en wach konyruok, a wasewuok. Oh, baba wach to mari. Kamano gima timre. Adhi kor adhi kwandiga kochuodho. Tadhi go korgi nyawo yoma. Nyawo yoma nyaka duog ka. Koro wiyi kik wil. Baba iwacho ni baba Kea. Siling 6000 dala ka dala. Ot ka ot. Ot ka ot. Ni joma ni piny ka wan kama. Ni joma odhier. Ero. Baba dhi omo nyawo yoma nyaka duogi. Baba Kea. 1. Siling 6000. NHIF card. Thieth manono. In idhi mana osiptal. Tafulo nyinga tithiedha taduogo. Baba Kea. Ayie. Mibadhi dhi rumo. Iwinjo? Tich be odonje e Siaya wa ka. Baba Kea. Kambi idhi yaw. Ei. Siaya wa ka. Ayie. Koro dhiyo. Los gi nyawo ma moriere. Adhi wuoyo. Nyawo ma adhi duogo e pier ndiga. Abed alemoni. To kara Nyasaye ni neno kuond modhieri. E omiyo alamo ga Nyasacha ni. Onge wa. An koro. Adhi amany ndiga mondo adhigo korgi nyawo yoma. Dhiyo baba. Nyasaye otelni okego lwedo. Aya.